Nyaka sani king'iyo malong'o gin midhiero mage ma king'iyo to pod okwako wechego mag timo ohala e kind pinjegi mag COMESA? Weche maduong' en distrust. Pinjego ok trust one another. Kidhi die Rwanda kod DRC gidhawo kose. Kibiro Kenya Tanzania ok trust one another. Kibiro Ethiopia gi koko mang'eny. Koro distrust no miyo ohala ok dhi mbele. Mana achiel. Mar ariyo, pinje ma oko o take advantage of COMESA countries and give benefit more. Like sim main gono sim, koro sim no. Sim gi metals gi ng'eny gi DRC. To DRC open or chiro non China. China ka whatever they want, and they're going to make metals, bank phone to give someone. Okwanyal gengo. Koro yison pinjoga among ourselves or follow rules wure iwa kanyo. Kidi DRC and also gold kokon bother. Kibiro Kenya jomoko is wa export one bother. Kidi Tanzania is the same. So mano thagoji real work no mioji onego better harmonize or hal between themselves to put tamoji. Ang manyatim mana ne winjruok makama obedo mondo megi uwe dola chia. Negotiation kakama. Nikech kene kaji negotiate ka wach ohala wach mag half flower no wach mag fruits wach mag minerals gold mano negotiations madhi mbele and then what worry about how taxes the border will be. So we need to continue negotiating. Kenya no kaka European Union motingo pinje peroga kaberio. Ingen mari negichako negotiation 1957 kadhi mbele. And gigichakre nke chakre World War II 1945 pinje nene ber together kik have any war. Koro since that time take a negotiation mag World Trade Organizations, mag COMESA, mag EU, mag NAFTAs. Koro all negotiations dhiga mbele mondo kony ohalo bed kare. So it will never stop. Since negotiation man COMESA and team East African Community, and team Morma SADC, and team Morma World Trade Organization. So magi time mondo ohalo bed between the countries to podo take. Benti chik matao gino onjo beniti mone piny ma oko yie kod negotiation kata twak kako keti gi chike moketi. Ntie. Wanyisa kaka achiel. Wanyalo wacho ni Kenya gi Uganda gi Europe wacho no come flower the European Union to charge 5% kum register kose. Kormani yen 5%. Now European consumers bro wacho na kata 5% rech ma Kenya chande okumit standard okwadware. Mano kedu theko kose. Okmani koro kata wa negotiate it becomes a problem. Samoro ka tubiro China olos kaka laptop ama giloso laptop koro copyright dware to gen gibo kopo iPhone ma jomoko to wachon mano be iPhone mano be kelo koko. So in as much as what it will always have a problem human beings negotiation differences will always come to negotiation time gibeda chiel.